e cham sel ndalario koka mano go kija siasa to an ma abo wacho ni an asachung kendo 2022 nachung kagana Rangwe constituency Homa Bay County to nti experience mana neno loka sani kakora dhi edebe tadhi kako wadwa adhi senator ma Homa Bay to an okanya wacho ni adhi ka youth okani youth so chaima lakini okani ana romo so but ntie gima saneno gi siasa wa especially devolution kambina mar kog Africa ni the reason momiyo atimo mostly on devolved service delivery to asa compare asatime Kenya asatime almost 5 years kenda sa compare county mopogore kenda sa neno ngikruok mantie especially Kaluo and one of our problem one godo any there's no there's no accountability to you don't most senators optim gimoningo be negitimo gigo lweny mamalo to ingo senate en somewhere ma onengo be ni chwado national politics nikech inya impeach nyaka president gi deputy president but also you oversight the governor ma an gima let na kinyo for example county ma Homa Bay any you don't need the first governor Cyprian Awiti whatever records men godo onge ngama mulo ni to ndalo mano timo gigi senator nani kanye senator timedo yera tiwacho ni governor to rach governor manying chak donjo kendo timo ka konya timo ber kata rach senator onge gima timo so ananeno ni pesa mabiro sani e county almost kaka Homa Bay 10 billion dwaro jakwano ineno odwa ngama nyalo ngiyo book nyalo ngiyo the county integrated development plan to ngiyo niya chak gik mano pang gin kama mane mosa tim percentage marom nade to modong chal nade to kok dhi kaka dwarore to samon governor the senate asane no governor moko bedo samon marwa to podi ineno secondly apart from the local mar Homa Bay I feel devolution pokochopo it's almost 30% implemented nikech yes health was devolved to pesa lowe mos ineno but ntie other things ma okane why we should have it at the national level and this is something kopogore gik ma detimo ne jo Homa Bay might something national any for example apart from finance security defense security and foreign affairs ango mi wantie gi agriculture at the national level if we can devolve health ngema dhano nya devolve ango mi wachi puothe okwa devolved ango mi wachi education okwa devolved ango all these almost service delivery ministries should all be devolved ineno such that gino biro ne japiny for example Homa Bay is an agricultural ineno which agriculture ne ubeni watieko kacha so an kachung senate achung nikech asaneno gik matimore kendo asaneno samoro jopiny chwado PR ma ano kadwa criticize ngato but naneno back here chien kama tin na governor wano mi pongezi nikech neno one of the governors mano improve on source revenue no improve kendo no bedo aparo no menya ka tuzo moro kanyo but kakuri dhi ng'iyo improvement nyaka wuoge somewhere pesa mano collect maro owuok kanye na yudo ni most of it almost 35% owuok health to health owuok kanye mijuogo ji kadhi hospital ngiso ni no improve payment system mar hospital makoro collect pesa mang'eny emomiyo no on source to koro madoka penjora ni ben gimi nyalo congratulate ni juogo ji maber ka gidhi e thieth e county machal kaka Homa Bay majibe onge pesa mano ngato dhi hospital ogoni simu ke Nairobi kata in Kapa jomoko nyalo wacho ni pesa no ne juoga ji makamane noko chope agulu koro pesa to mo juoga ji mane ni kwale dire ga to ineno those are some of the services my essential ma article 43 wacho ni onengo be ni serikal ka ber kata timoni nono ineno ke sani we are